Nenie baby ne mara. Ah, rambanya na muwinja weroni, osiepna muwinja dendoni, rambanya na muwinja weroni otieka uowo ye. Rambanya na muwinja weroni, osiepna na muwinja dendoni, rambanya ni muwinja weroni otieka uowo. Yani samoro chunya gombiga, rambanya go picha moro, chieng' napari godo kaka nimiyaga samuoyo, lando parie nyathi gi Jeffo muoyo, ber pile nyamwalo ni baby samoro chunya go ringa, rambanya go picha moro, chieng' napari godo kaka nimiyaga samuoyo, lando parie. Rusinga. Blue Ridge. Eh? Blue Ridge. Thank you very much for supporting MC Omari Nash. Naona pale tunaelekea 14.8. We are only remaining with 0.2 tufikishe 15K. And so that is so great. Continue supporting me as I continue uplifting our upcoming artists. Ni wako kama kawaida MC Omari Nash, dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Omari chien ojemo ne mbele chien mineno to mbele miyoko. Or you can as well call me Omari dhako yie rudho sufuria gi kuoyo to bede setel waya. Omari dhako yie chwako maya to bede oganda. Thank you very much. Tukutane next time nikirudi Mbeta. Lakini bado wachop ama ulishamaliza? Ah, bado na chop, bado na chop. Kwa form? Sasa nenda 8. Oh, unaenda 8. Unaenda 8 lakini already ushatoa ngoma. Ah, bado tujatoa, yani bado tuna tuko na beats na songs zenye tunaimba. Oh, so huwa mnachapa freestyle. Eh. We, nani, songeni kwa njia tafadhali. Tafadhali songeni kwa njia. Oh, so amjaeka ngoma kwa YouTube? Hatujarecord sasa, for now tunafanya tu acting za comedy. Ah, mnafanya acting za comedy. Mko na YouTube channel? Eh. Inaitwa? Inaitwa Tet Comedy. Tet Comedy. Okay. Mshaeka videos kama ngapi hivi? 20 hivi. Ai, that is so great, eh? That is so great. Wale ambao wanatutizama saizi, enda pale YouTube, tafuta Tet Comedy, ha? Tet Comedy, Tet Comedy. Huyu jamaa hawa ni wale ambao watatusaidia kwa sababu kwa wale ambao labda mnatazama sasa hivi watachoka, wataenda nyumbani wakishakuwa wazee. But kwa Kiingereza tunasema kuwa we have to have suckers that will replace the old bananas. So when I see the youths doing so grateful, so amazing work, I'm so grateful and I would want you people to support every talent that is growing like huyu jamaa. Mi nilikuja tu hapa mara ya kwanza nikapata kuwa ametoa ngoma poa sana. Ilikuwa inaendaje? Tulimba, so gani yenye ulipenda sana kati ya hizo ulimba, so Which pombe do you like? Which pombe do you like? Chrome. Do you like Chrome? Which pombe? Unajua niliweka YouTube, by the way, mkiimba pale na watu walisema you are so talented. So nilisema leo nikija hapa lazima nikutafute, at least uongee na hawa watu wa kusupport. Unaona? Juu nikiweka tu pale hawezi jua ni wewe ndio uliimba that song, na pia hawezi jua kuwa mko na YouTube channel mnafanya vitu kaa hizo. So lakini ukiwaambia leo najua watakutafuta. So get me that song. Which pombe do you like? Chrome. Unajua nilimba na mtu, so Ah, no, ah, nitakusaidia, hakuna shida. Mi nitachukua hiyo part ya Chrome. Chrome. Haya, sawa. Which pombe do you like? Chrome. Ah, do you like? Chrome. Nikiwapa Tusker. Chrome. Ah, Guinness. Chrome. Nikiwapa Gilbey's. Chrome. Ya balozi. Chrome. Ama inaendaje? Chukua mic. Ah, ni hivyo Chukua tu, mic. ni hivyo tu, Ni hivyo? ah, ni hivyo tu. Ah, kumbe nishakuwa backup artist. Which pombe do you like? Chrome. Do you like? I wish tu ungekuwa na beats. Hauna beats hapa? Oh. Oh, okay. Like haiko kwa simu? Beats. Mm. Beats iko kwa phone. Oh. So play tu hapa inachukua. But tulikuwa nayo ameenda na sasa hivi chini. No problem. So give them your last word, at least. Kenye naweza sema ya mwisho ni last word yenye naweza sema ni please check on our YouTube channel, Tetu Comedy KE. Subscribe, like and share. Sahi support us and acting sana juu sahi si ni actors. Tetu Comedy kwa YouTube. Unaweza subscribe. For music now sahi like bado tunatafuta awiko ndio tuanze music. Awiko? Awiko tu mwenye unamjua, unamfahamu huyo. Awiko Unyapala. Eh. Ah, Awiko Unyapala is my friend. Hata next, no, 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 saizi ako, sorry. Ako na show, sorry. Nikitoka hapa naenda kwa Wiko. Eh, so sahii tunatafuta Wiko, tukipata ndio Afrobenga zetu zianze, tuanze kurelease. Okay. You know, my friend, I don't know how to help you. You know, uko hapa Awiko, Awiko ako Nairobi. Juu saizi ako Nyanza tour. On 30th anarudi Nairobi. On 30th ama on 31st, I think so. Sijui ni. But saizi ako Nyanza. So where do you want to get him? Kwa sababu kama ungekuwa Nairobi ningekupeleka at least to meet Awiko. Hata saizi nitampigia simu sahi umuongeleshe, lakini unajua ubaya ni kuwa mkishaongea utampata wapi? Yeye amebase Nairobi. Saa yani si tunakwanga tu huku mostly, hiyo ndio problem sasa. So unajua ukisema unasubiria Wiko ni kama itabidi uende Nairobi kwanza. Na tutatafuta njia ya kufika kwake. Eh. Awiko Wenyapala najua anaitwa the king of Afrobenga worldwide, as you know. Do you know any song of Awiko? Kazote. Kazote. Hebu nichapie ohala. Olala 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 yoyo. Oh. Awiko wenya pala pala nya pala pala nya pala pala jeje ye awo nyadundo kari gala gala ni gala gala ni gala gala wo wo. Ah, giri giri kato sinopakano. Hey, hey. Hebu chapa. Ah. Okay, yani yenye amerelease ya mwisho ndio naipenda sana. Oh, Eh. hii, ile ambayo wamefanya na Inda. Hiyo Hebu ndio chapa. napenda Chapa. sana. Chapa chapa chapa. Okay, sawa. So, yani yake tu yote. Hakuna shida, chapa tu. Ah ah, Isa Wiko. As you know. Ah. Ah. Ah, Isa Wiko, as you know, we kwanza umemaliza shule ama bado? Nataka nijue. Ah, najua nakupenda sana, wazazi wako wasinizingue. Tatizo nikipenda ila nashindwa hata kujitokeza. Wazazi nilipenya, wakoko nimeshinda hata kujitokeza, na nikikicheki tu na kibubu hata siongei. Na hicho kiatu tu kasura kwa mama kweli umejijaza. Ai Rosella, kweli wewe ni mwanzo napenda. Ah Rosella, kweli mimi sitakutenda. Oh Rosella, odonje wiya ya dhafita, kiriringi weya obera, ine mingeni imona gita. Ah? Lakini ya. Oh, gini to mara kenda bingeni era meri otadage. Akono joluo nage. Hiyo hiyo bado hujashika? Ha? Gini to mara kenda. Yeah, I love that song. Can you do me one, please? Just maybe a line or two. Uh-huh. Nyamwalo. Inaitwa Nyamwala, eh? Yeah, ah, Isa Wiko, as you know, rambanya na nyagikaru, baby na tobe, ya ebe ndimosi mia tirie dala wapacho, yeah, ine namba moja usiona na usiro pacho, rambanya tibia nenye, baby ne mara, ah, rambanya na muwinja weroni, osipe na muwinja dendoni, rambanya na muwinja weroni otieka, uowo, yeah, rambanya na muwinja weroni, osipe na muwinja dendoni, rambanya ni muwinja weroni otieka, uowo, yani samoro, chunya gombiga, rambanya go picha moro, chieng' na pari godo kaka nimiyaga samuoyo, lando parie, nyathi gi jefo muoyo, ber pile nyamwalo, ni baby samoro, chunya go ringa, rambanya go picha moro, chieng' na pari godo kaka nimiyaga samuoyo, lando parie, Gini to mara kenda bing'eni hera miri wadagi. Akono joluo nage. Gini to chamo kenda makata jowasigu goyo gage. Rambanya na nakia ni ang'o wandalu. Baba. Mit maratari. Awiko Wenyapala bwana, saidia huyu kijana. This one is your big fan. Alafu yeye pia anataka kuwa artist wa Afrobenga. So I know I'll call you. Tuongee kidogo, yeye pia ataniachia contact tuone vile tunaweza msaidia. Unatambua Wiko Afrobenga worldwide. Si, hebu sema vile huwa anasema eti Awiko Awiko Unyapala Afro Benga worldwide as you know, sijui nini. Hebu sema hiyo kitu sijui, eh? Yeah, it's Awiko. Awiko as you know, Afro Benga worldwide. Right, go there to the YouTube channel, subscribe to this boy. Anaitwa Tet Comedy kwa YouTube. Subscribe, share, like, comment. And then let's grow together. Kisha baadaye niko na co-host. Huyu ndo MC ambayo nikija huku anani host kila siku. Mano, Kila time nikija Mbita ni huyu ndo huwa anani host. Baba konige nyingi bwana. Jogi kia DJ. DJ si huyu pia ni DJ kama uko Mbita and around Nyanza. Huyu ni Homa Bay. chiki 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 Huyu ni chiki. chiki chiki. Chiki chiki. Uko Rockmaster. watakupata wapi sasa? Kwa Mtandao. mtandao ni DJ Rocky, DVJ Rocky kwa Instagram, Facebook, YouTube account Rocky the DJ. Rocky the DJ. Aya, acha huyu atutamatishie. Baba, Wachna. baba. An kisungu noremna gi Gwasi Magunga. Mae magoni luongo ni MC. MC Grifo. MC Grifo. Mano wuoyi manochako bedo MC ka jahiga 10 Ah? nyaka sani. Wuoyi matin ma ji. Ka koro jopole manowuotho kuom higni 72 to pok nogik kumochope. Ito koro idwa kala ni ng'a? Chungiri kuma ler ma jabani neno bwana. Eh? Uru dio MC ok di bwana. Acheni kudia MC. Huh? MC talk. Mano MC Nyini to di miyo light baba. Dhi out kaka dhi no kaw. MC Grifo. Mano wuod Homa Bay. MC Grifo. But gi sani en kama ineno chal Mombasa no. Mano Mombasa. Ma koro iluongo ni ma Mombasa, ma e muya ma Mombasa yweyo. Wan Mombasa yweyo Blue Ridge. Wan kum wan To kodok kocha. Ma Mombasa wuok. Muya ma Mombasa wuok ka a. Baba nitie gimoro mane teng kanyo. An gi kaendi iwacho ni an bende nitie joma nasegolo. Nitie joma asegolo. Abedo ga gi show mag nyithindo tarik 25 Disemba diere mineno nyithindo chamo gweno no. 25th December. Tarik 1 mineno gwen ringo kochomo dho nam ok dwa nojukgi no. Mbita tafadhali. Mano abedo ga gi nyithindo. An gi nyathi masegolo ma kata ang'e ni kodhi Nairobi to pod dhi mana yombe e miel. Kata dhi mana kure. Kata dhi mana dala winy mineno koing'iya kanyo no. Pod odhi yombo nyaka joka e miel te. Acha weri godo bwana. Mano nyathi mineno koro ni batha no. Luonge luonga no problem. Nase oji go kae ni mokawo namba achiel omera. Mano nyathi man batha no. Nyasani ocha pesa. Otimo pesa. Otimo Bas. pesa. Japuonj mar skul ka nadhi achuone kwano 80 e KCP nobiro nyaka dalawa ma nokelo dictionary, kamusi, nokelo gimoro amora nyaka bag nyaka mattress. Koro gi sani an be nakone nyaka agol ng'ato. An be agolo ng'ama miel maratari. Miel marach. Miel marach jaber wach nyingi. Fancy. Fancy. Ma miel ma kanyisi onge ng'ama inge. Fancy. Onge en obiro abira nobiro yombo to dok ot. Obiro yombo to dok ot. Bwana be onge gima mit bwana ni in ibiro biro king'e ni se idhi yudo pesa. Donge. Ibiro biro tikawo pesa tidhi. Ema nyisi ni an mana gi kwano, dho kwano to nachuo 80 lakini an gi kwano mada nopenji. An gi kwano mada penjo ng'ato. Kija higa 32 iparo onego bed ni ichamo tonge adi tiyieng'. Mano kende. Calculate. Tatieko. MC Grifo jogi yudi kanye jok man go occasion wale ambao wako na occasion labda wanataka ukue kama MC kwa wedding wanakupata wapi? Jogi mokwongo awacho an kanyalo wacho kuma inyalo yuda matek tek mokwongo. Jogi kada yuda kabisa adwa wacho ni gikwong gichak kodi. Mano gidhi yuda kabisa. Koro kendo kidwa yuda, adwa wacho ni nyaka namba miyuda go gi sani kapok adhi mabor. Namba en 0 7 0 7 15 17 9 6 6 2 07 15 17 96 62 anuoyo 07 15 17 96 62 mano namba na miyuda kata kibiro Blue Ridge Hotel mita ka in garus ka in garambe ka in jathum madwa nodhi ochwakne kocha mondo jomiel matur mano maka kabisa kagone swaga tingi malo donge joma nie thumbe nyaka ti sama wacho tingi malo jotich tiyo donge mano eka jothumbe eri koro mana an Mbita koni asucha rach lakini adak dalawa. Ok adhi ka ng'ato rach ka rach kama to adak mana dalawa. Alright, inakuwa usiku. Thank you very much for supporting MC Omari Nash. Naona pale tunaelekea 14.8. We are only remaining with 0.2 tufikishe 15K. And so that is so great. Continue supporting me as I continue uplifting our upcoming artists. Ni wako kama kawaida MC Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Omari chien ojemo ne mbele chien mineno to mbele miyoko. Or you can as well call me Omari dhako yie rudho sufuria gi kuoyo to bede setelwaya. Omari dhako yie chwako maya to bede oganda. Thank you very much. Tukutane next time nikirudi Mbita. Rusinga. Rusinga eh? Eh. Rusinga. Blue Ridge eh? Blue Ridge. Show ilikuwaje by the way? Show ilikuwaje? Tamu. Hey, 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 napenda hiyo. Tamu. And that is the end of this.